Yo machalman. Erokamana ahinya kendo ko sane ko chako twag ne yanga chako di wakili Ambrose Weda iwinjo kanyo kama wacho ombulu no ndik nyaka muma biro konyo rimbi jadolo intiere kar kachiel wacho ni kata muma ndiki ni lepa ne gigoyo ombulu mano chieng jogo machopo ga Pasaka iwacho mane mbaka migoyo le kata lepa ne gigoyo ombulu mondo migipogi mano lepa Kristo ne jogo ma oyie kuome mathoth ntiere kar kae yiero makasipul ema ne wachak godo yiero ni en ang'o mien yiero moro monego mie nyong'ong maduong' ahinya bende kawarange e kind yiero mamoko matimore e piny Kenya tanya Nyanza wa yiero ma uok makasipul en yiero mabet dho wagunda luongo ni heightened malo nikech nitie giming'iyo ka dine bed ne baba nyopod ngima to nyo onge giming'iye kech en obvious ne odiem dhi yude to koro baba onge ing'iye yore ariyo mokwongo joma ni oko nitie joma ni oko mang'eny mane ong'adnegi mane odiem olorunegi iluongo na ndhoke kiang'oa gipingo luo gipingo baba gipingo ang'o ji mane okaw ni rich ji kaweda girigi ni oko olornegi mok sudi kae to nitie joma ne ni deep state loyal people joma nie iye kuku mag ODM koro sani baba onge joma ni oko dwa ng'eyo ni to the difference in vote tally wawuondre kata ni candidate Aroko okoyombo to wadwa ng'eyo ni to ombuchi odhi malo maromo nade kodhi malo to nyiso ni geno nitie nyaka ne joma ni oko kodong' piny to nyiso ni wak nyaka bedie jo ODM be ng'iyo ni kopono yombgi to biro bedo matek mondo gi convince ji ni ODM pod is ruling ODM pod utegno kendo nyalo chopo kame wayo na waneno ka jakom gavana wanga ka ng'o jogi telo tam wadwaro young people koro the leadership mar ODM and there's a big stake for them andhoke bende ni oko manolornegi oko ne pingo baba to kia ndhogo luo to kia timang'o to pingo kwero kaka ne Weda gere kwero be ng'iyo wapimo ni 2027 it's gonna be a dho wagunda na Mangedon andhoke base jomane ni iwinjo ka jomoko sebiro ni ng'ane bae odhi bedo bae jomane imako badgi manosing lweny malo koro lweny onge malo koro lweny onge ang'o malo momiyo this thing en stake wang'iye wacheko jo party ng'iye ang'e ni jakom wanga ng'iye koyomb Boyd were to first casualty dhi bedo jakom en midhi kon ba ime katho gini wadwa ng'ama chielo koyombo to bodhi kon ni neno ka tenda biro motegno bedu mos mane stake ok en nang'o akom to Boyd koyombo to chako gerore ko gerore maber to biro lokore dhano ko chako bendo dhi nyime gi beto ji kaka winjo gero beto ji then eventually it will be approved nikech aneno ka the Luo nation bende ywak ni kanyo ema violence odwa bede malo other constituencies mamoko be piny lutinde violence de piny kato gunja timo yiero gi kawuono to pokwa report gi mathoth lakini south especially Karachuonyo especially Kasipul over the years is becoming notorious has been notorious ko wadwaro ni jo yiera jo yombre ayomba jo lore aloya to remo me chwero bedo maonge ng'amiko ne wacho mbuluonge gidegi no wacho mkwala maya kwelo atimang'o to wago mbaka to bang'e ji nyiero otimore seme wa otimore Kisumu town otimore onego bed ni remo machwer Kasipulta o chwer aida Homa Bay town constituency or chwer Kisumu Central or Kisumu East or tao to majo gweng jomong'ere modak ma joka ng'ato ema kowuok to gore kapro kende mano nyiso ni there's something bad among this koro wang'iyo Kasipul mokwongo wang'iyo violence wang'iyo ODM wang'iyo joma ne ni oko ka wang'iyo future to 2027 obiro gore nyotengre joma ne gi joma ni oko let them be ready erokamano